Jo Nairobi. Jo Nairobi sani ni dala. Gweng' sani dum mamit ma jo apiko dich ma ja apiko ok ti ni chung ng'ani. Ni an kawuono ane aya. Ni to ine aya kanye. Ni donge wuod joka ng'ane manobiro. Owacho ni kawuono adhi aomne mana soda. Ting'ne mana soda. Kelne gi misigo dala ke. Kawuono apiko na ni e haya. Ya jo Nairobi gi haya gik moko. Ni cho sani. Ingene dala. Ni choche madala. Ingene choche madala igero mabor. Kata gera ngach kocha. Kata gieto ke dala. Omena ki nena. Yani apiko no bedo haya ma ng'ato ok dhi. Ya ituo gi pesa ya. Pesa timba ng'odong. Ni ng'ato dhi e choga apiko. Magwengo chacho makichiko iti winjo. Sigo kinyi kama winjo mana kapiko ema mor ma na pikni ringe gweng. Joma dhi e cho dhi ga apiko. Joma sur. Yani apiko ni haya. Sio Nairobi tubaga. To mano be kawacho na wuondu mano bariambo. To jomoko ng'iyo ji nade. Ambe gina winjo mana ko adala simu moro gona ka dala.